en mana jated piny wathogo nikech en kana ken yiero en moyiero jogo erokamano Morris adwaro ni mak paro makamano nikech ang'e ni bende jaindi Kisero bende nitiere gi paro ma onyalo bedo no dwaro medo kotenore kod okang' makamano. Gisani dakika na 4 tok saa 4 mar okinyi nyaka rom Gejwang' aring nyaka kaunti ma Kisumu chenro mar mbaka rom ing'e ni bende wajatudre gi jofwambo magwa nikech an mbaka wawacho e studio mbaka bende wawacho gi jopiny mantiere ground. Millicent Adhiambo aneno koseikore. Millicent Adhiambo amosi ni misawa kaunti ma Kisumu nenore ni ng'ich aneno koduche ma kawuono bori mano gi sweta inyalo mana nyiso ni jopiny to wacho ang'o ine chiro koso nang'o kaluwore kod pek mar ngima. Pero kamana enya Joyce achiel kachiel kwa wuok e chiro miluongo ni Corona mayudore kar dak marabuor mabende wan gi jopiny kaendi mosemondo e yor manyo gi mapile mondo anko giko dhiambo to giyud gima ginyalo dok godo e udi nyithindgi kata familia onyal dolo kungo kang'o chopo godhiambo. Omiyo alimo gi kae kawuono anyal go kod gi mbaka mondo ginyiso ni to kaka pek mar ngima medo idho pacho kaendi fuel kata mauta medo mana dhi malo to sama mauta idho to gimoro amora bende dhi malo. Gin pachgi chalo nade ere kaka konyore ere kaka gidhi gi ngima gi mapile kaka gik moko medo dhi nyime. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni in kaka jadak marabuor kaendi sani mauta omedi kendo mano miyo gimoro amora medo dhi malo koro ngima mabedo nyocha osebedo malo medo mana idhi nyalo wacho ang'o kaka japiny. Erokamano kago erokamano ne Radio Ramogi ngima oseidho kendo wawinjo matek kaka wan jo boda boda wawinjo matek sani wago fuel mana siling 210. Koro kaka watimre customers chando wa nyathiwa koro kaka watim Kenya pek kamano. Koro wan gima ne watemo kwayo sirikal giduoknwa fuel piny. Adier king'iyo sirikal ma yande nokalo mar jaduong' Uhuru Kenyatta fuel wago maber. Koro sani fuel odhi 210. Haya customers magwa kaka omedni gi bei gimbe kama igole pesa onge. Koro kaka jitimre otamore nyathiwa. Koro ewa kwa mani moro sirikal dok no fuel piny. To gima chak dhiro wage sirikal ni en sirikal mithiani athiana. Ng'ato wacho ni mondo wakuny fuel mondo waole gine mano nosetimore. Koro wan waol gi Kenya katek to bar piny. Erokamano. An Salina Tieno, an jauso mar Corona. E serikand jatend Ruto ni ayudo kotama sabede serikal duto te. To mangi moidho. Sani jik mwaware duke yudo jimoro amora ni malo kaka wachim ka tiket kuone mesa tek jowadwa. Ohala sani king'iyo mwauso kata customer nyiewo jimoro amora onge. Apiko adhiga kamoro kar Spirabich kawuono idware 100 ni ba ok ayude chiro. Koro ngima sukari dhi 300 bando pod anyiewo 150 to nyocha winje no wacho ni fertilizer gimipidhe kano waka onge. Fertilizer go bok bie kano ka yo kuche mwawinjo yudo gie. Omiyo wawinjo mateke Kenya ni akia wadhi timore nade thiano be githiano ng'at moro ni ka chagwa moro nitiere ka no wacho ni mafuta kia wadhi wakunyango to mafuta onge iparo ni Kenya ni en mari to Kenya ni en mar wananchi kan we kuru baro ji iwinjo Kenya en marwa ka onge wane barabara ano kaduo Ani luonga ni Jena Tieno Nunga an ja uso mar Corona. To gima timore nwa ok en gima ber. Nekech sukari odhi 300. Oduma pod warundo siling 200. To sani kaka wanyalo timo onge. Fuel omedi. Fuel kako omedi ni nengo gik moko bende omedore. Koro wan dong watim nang'o wakwayo sirikand Ruto mondo yie okonywa odwoknwa nengo piny nikech nowacho ni wan johala mag asla obiro dwokonwa nengo chien. Mar ariyo nowacho ni obiro miyowa hola be ok miwa siling 500 ok nyal loko gimoro. Omiyo ne wakwayo ni koyie waonge gi buche minyalo kuny migole fuel. Te wakwayo ni mondo koyie odwoknwa nengo fuel chien. Andi luonga ni Pauline. Waol gi sirikand Ruto waol go nikech gimoro amora idho fuel idho sukari idho chumbo idho kibrito idho wadwa maandamano malach after 3 months wadhi maandamano waol gi sirikand Ruto wajo
Kawuoyo an mara Mary Anyango to kawuok kar ka Ruto nooyowa maber, nodhi konyowa. Kony modhi konyo koro onge. Sani koro Ruto kedo kodwa e yore kedo kodwa e yore mok ben ki Ruto kinyo omedo bei tiano ng'at mo ben go sake ni kachawa kini ngamanade obiro gani ping ni mare kende ka kotamore to obo baro ping to ka onge to wane ndara mano gima wangiso Ruto. Nyinga Masi Atieno ana wuo kaka johala ma anda swekra jowada swekra higni 5 nyapani mar Ruto ni berberie mar Ruto koka tek malo magi to gima leta gi molojo Kisumo ni kama bete ni becha kidwa no dara to na yuti nade jowadwa anan matek monega nyieta dwa na yuagi chiro bende mwaloke bende kaka waloki to serikal mar Ruto to parwa kijende omanye go peng dhi dare peng dhi chako beto wa kwa chiro nikech fuelo medi oparwa nyithindo ba kijende to be Ruto ni oparwa nyithindo madhi sikul to Gachagua timo no marach kaka wanyalo timo onge. Erokamano. Ana awuoyo bo jende marabur kae nyinga iluonga ni Mika aja peng majara burka mokwongo ka wacho ni an simo marito sana rito simb Raila Odinga ka ng'anyo ruok ni tadhi ng'anyo ndara nikech kaya magima tema kia aol gi sirikand UDA akia ni en UDA akia ni nang'o jomoko be ni iye kanyo ni kia Kipchumba Murkomen nyisa na dhi kuny kisima nomiya pesa aol gi sirikand Ruto gimanya wacho mang'eny onge rito simb Raila kata sani kodonjo ndara moko. Ana wuoyo kaka johala ma korona ka maisha ingo jo Kenya kakwa nyatimore gi nyithindo onge piny be dhi matek makata sani giri mo minyalo keto oko ok bibet nikech kaluwore gi maisha mantie koro sani fuel oingo ji makata Kisumu ka 200 midhi Kisumu 200 mogo be koro kaka chiemo onge Kenya wani okethore us Kenya mondo miwa Kenya manyien katieko ng'amogik katieko Mampeketoni wan kama wantie ni wachung' kaka vijende weche ng'eny to ok onego bed ni wawuoyo ahinya wan waol nikech president mantie sani mane tich kuma noyaye kata kuma odhiye be pod wakia nyaka sani omiyo waol kode ong'e kaka ngima chal kaka wan wanyalo konyowa mondo wang'e kaka wan owuon wanyalo konyore nikech sani kata dhako kinya pidho mon wariembo sani wadong' mondo mi wabed ni ok wanyalo An iluonga ni Jono Nyango an ja pikipiki marabur ka kuom fuel wahinyore mang'eny kech sani kigo fuel mar 100 itiyogo siling 100 ne maduogo onge gimiyudo koro wahinyore ka telo tamo Ruto gi joge gidhi dala warwak joma nyien Raila odonj kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakoro maga jwang' kaka isewinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jodak kata johala mawuok e korone kar dak marabur e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod pek mar ngima masani bende medo mana idhe koluwore kod nengo mauta mabende nyocha omedi nyadiriyo. Kawo kamano gi e thuolo ni endi kionge penjo moro amora Joyce aduoko ni e studio moni dhi nyime kod thor wach ma wan wewi pek mar ngima mamedo idho kaka oganda jo Kenya konyore. Joyce an kuomi gi e thuolo ni endi kionge penjo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo hawinji e yo makare ageno ni iwinjo e yo makare kata kamano agone erokamano ahinya kuom chwalonwa twak e kaunti ma Kisumu jo Kisumu seloso